Kamachielo wayudo ni romo magalamoro makelo kanyakla jotend jopuonj mag skunde mag primary ochakore ayange odiechieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Romo mathoro timore higa ka higa geto rango kinge ma sekta mar somo osegoyo ka girango gi riwruoge mantiere kod chenro monego keti mar bero sekta no. Watudre gi jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko mondo omiwa ler e romono. Erokamano ahinya, wantiere e kaunti ma Mombasa kuma odiechieng' ma kawuono ni wayuoro e romo magalamoro mokelo kanyakla jotend sikunde mag primary mochako ayanga romo margi mosebedo katimorega higa ka higa. To kama antiere ni antiere gi moko kuomgi adwa mana ni mondo ginyisa ni to ang'o gini magigeno twaki e romo ma kawuono ni mwang'e ni biro dhi nyime e thuolo mar ndalo 5 mabiro. Machiegni ahinya chakna gi nyingi. Erokamano ahinya, an Moses Ben Kadienge ma en jagoro mongirore mar jatelo mar head teachers miluongo ni Kepsha ma awuok Homa Bay County, Suba West sub county miluongo ni Mufangano. E romo kawuono ni wan gi geno mang'eny ahinya. Wasebedo ka wan gi tuomruok kod rem mopogore opogore. Achiel kuom chandruoge mwasebedo ka waneno ka jotelo mag skunde en wach mar somo manyien mane sirkal okelo masani wadendo ni CBE. Warem gik mang'eny kaka classes, warem jopuonj motiegore man gi lony nikech iyudo ka samoro e skul achiel man gi nyithindo mang'eny e migawo mar grade 8, 9, 7, 8 kod 9 wan kod jopuonj adek kende ma samoro ok ginyal dhi e ling'any te mag somo manyasani miluongo ni CBC gi dho ngere. Kwang'iyo nok mag jopuonj e lony manyien mar somo ni anyalo paro kata higa mokalo ma en achiel kuom twak manubedo godo. To aparo ni gin gik manowach ni dhi losie, ang'o omiyo ma pok otimore? Waparo ni nitiere midhiero mang'eny kod dera momako sirkal marwa mar Kenya nikech mondo wabed gi jopuonj moromo nyaka bed ni wan kod mijing'o kod teko mar yudo jopuonj motiegi maber kod lony maber. To nikech chalo gima nitiere ng'ikruok e yore mag omenda e piny Kenya, mano miyo somo ni ng'ikore nikech kata mana migawo mar omenda machiwo pesa ma itiyogo e sikunde nyaka sama wuoyi ni sikunde moko nok oyudo. Manyiso ni kata mana minyalo ndiko jopuonj mondo oyud jopuonj moromo e kiwango mowinjore e kidieny ka kidieny mar somo pod ok oyudore. Kamano ng'at machielo cheka gi nyingi. Erokamano maduong', nyinga Tobias Obuogo, awuok kaunti ma Homa Bay, an achiel kuom jopuonj madongo mapuonjo e chula Mfangano maluongo ni Suba West sub county. Kaluwore gi romo mwanego kawuono Mombasa kae conference, wamor gi chokruok mwanego ka nikech wadhi tiegore gik mang'eny. E skundewa wan gi rem mopogore opogore mana kaka ji owacho jopuonj manok ma ok nyal donje migepe duto te mipuonjo e skunde. En shida mongo maduong' da chandruok momako ahinya. Mar ariyo, classrooms ma nyithindo some bende pok oromo, laboratories waonge go, home science rooms pod onge. Koro chuno ne nyaka sirkal bro address wa mondo wang'eni to gigi bobiro nade kalore kaka wasomo e kinde masani ni. Erokamano. An iluonga ni Alex Siso, Homa Bay County, Suba West sub county, Mufangano. And head of institution Sena Primary and Junior School. Wach maduong' ahinya king'iyo kawuono kae ji obiro ka mang'eny kabisa nikech gin gi hope bende madhi bedo addressed e weche machandowa e running of the school. Mokwongo en wach mar capitation. Capitation biro zigzag, ok oriere, tinde wakia ni mane modonjo. Chalo mana ni 20 flat rate. Kendo agone Joramogi erokamano kuom fast tracking. Ging'iyo kaka somo ma Kenya dhi, to Joramogi be mamiyo nyaka londo maler mwawinje gik moko. Mana kaka iwinjono, mano ne en twak achiel kachiel gi moko kuom jopuonj mantiere romo madhi nyime Mombasa kaendi ka gitemo nyisowa moko kuom gigo ma gichano twakie, weche ma giparo ni nitiere ng'ikruok monego losi to kod kaka onego bed ni ibero sekta mar somo. Nyinga en George Aoko.